National Assembly. Ero kamano. To waseneno ka nitie aput manolosi koya e Senate gi moro bondo ya od bura. Kata kamano gisero mo nyadiriyo to pod onge lokruok. Antiere apudno. What next? Ang'o madhi timore? Nikech jo National Assembly ka otamore ni ok gidwar ni mondo med counties pesa, to wan bende kaka jo senators wadagi nyaka miya counties pesa go. Nikech koko migi to gik manyisi go ok dhi timore. Koro ing'eni king'iyo pend chike magwa, nitie gimiluongo ni appropriation bill. Appropriation Act masani tiyo nyocha okale ka wach mar dora ni endi pok okal, to chike wacho ni ok inyal kalo bill no endo appropriation Act masani tiyo no endo koro gimi tiyo go mondo gol pesa mondo odhi e sirikal mamalo to gi sirikal makoro gwenge. To chik wacho ni act no endo ok nyal kal kapok okal dora. Amendment mar dora kapok otim ok nyal amend gima luongo ni appropriation bill. Ko gima dhi timore ka endi en niya, wadhi bedo gi ni ka government shutdown kata sirikal idhi lor e yo mayot. Anya sirikal mamalo nikech chik ma gitiyo go en chik ma onge. Koro wan kaka Senate wang'eni kata mwatamre bang' ndalo 30 nyaka ne los committee madhi mbele ni. Kata ndalo 30 kokalo mok wawinjore, to nyiso ni koro bill endo tamore wadhi shutdown. Mamano gima bonyo sirikal mamalo. Koro kane gi riek de giyie gi nyoyo senators ma wacho ni endi gimi counties magwa billion 400 magidwaro mondo gitim go administration mag counties. Senator